transparent manner maonge mibadhi moro amora. Kopogore kod ochele mwathoro neno ahero kikale bath ndara kanyo, en ang'o kendo matimo maber ahinya e kaonti ma Kisumu minyalo wacho ahinya te sekta no mar pur kaka in jatend migawo inyalo kwano ni magi gin gigo mabende wasetemo e kaonti wa ka kendo gin gigo mabende koro timo maber nyaka sechegi sani aneno ka oganda ne keyo. Ang'o gini matimo maber e kaonti ma Kisumu kopogore kod ochele mahero? Kisumu kaendi wan gi pith mar rech. Kidhie e beaches wa kaka Dunga, Galoka, gi beaches mamoko goendo, iyudo ka through support my county government ma Kisumu, ji koro sani timo cage farming mar rech, kendo iyudo ka nitie so many cages. Ogal Beach kidhie for example nigi almost 100 cages, to kendo rech mawuok kanyo endo ng'eny kabisa. Wan kaka county government ma Kisumu wasebedo kwa konyo jo cage farmers gi, seche moko tero negi fingerlings, seche moko tero negi feeds. To kiweyo cage farmers ni mar mano to nie nambo mar Lake Victoria, to e gwenge mamoko be watimo fish ponds. Manyaka sani wasetimo fish ponds machiegni romo 2,000, kendo wakonyo jopur mag rech gi fingerlings, wakonyo gi predator nets, to kendo wamiyo gi feeds through programs moko ma wan go ma deal gi weche mag rech. Wadwaro ni gini endi obed commercialized, kik obed abeda gimoro ma jopur timo kaka for subsistence. Wadwaro ni pur mar rech ni to gi pur mamoko mowuoyego mar pamba, jopur otime ka ging'eyo ni gino nyalo miyo gi yuto kendo nyalo miyo dagi bedo maber e gwenge mopogore opogore. To kiwe mano endo, wasetemo matek mondo wa encourage pith mar jamni. Masani endi wadatemo matek mondo wabedie ni koro chak okuogi e gwengewa moluorowa kaka Nandi, kata kaka Kericho, kata kaka Kisii kata Nyamira. Wasegero cooling plants. Kidhi Muroni wan gi osiepe milk cooling plant, wan gi Kisumu Dairy Center. Koro wadwa ni mondo mi jopurwa jopithwa mag jamni to moloyo mag dairy animals one ni gini endi en gima ginyalo timo commercially, ginyalo investie mondo mi wabed gi chak moromo e Kisumu County ka. And that is our determination ni wadhi timo all that it takes mondo mi wa improve dairy farming. Gima duong' ni wadhi bedo gi aggregation centers e sub county ka sub county, ma ka jok ma nyiedho chak osenyiedho chagi to gitere cooperatives ka. Remember na wacho ni wadhi loso cooperatives e ward ka ward, to cooperatives gi ok dhi bedo ni en cooperative mar pamba kende kata en cooperative mar michele kende. Odhi bedo gi miluongo ni multi value chain cooperative society. Nyiso ni en cooperative society ma jopur mopogore opogore nyalo kele mavuno margi, to kendo cooperatives no wadhi finance gi mondo mi ka jopur okelo chamgi kata gik ma gipidho to ginyalo yudo payment moko delay. Another thing ma be watemo koro sani kabisa en wach mar pidho nyanya. Nimar through county government ma Kisumu wasegero kamoro ma nyanya nyalo bede process tiluongo ni Kochieng Tomato Processing Plant ma nie gweng' ma Kobura Ward. Koro
dwaher mondo mi wa encourage jowa mondo pidh nyanya mang'eny kabisa. Kendo again, ko chakre next week wado wuotho mondo mi wa identify kuonde ma nyanya nyalo chieke maber, mondo mi this facility ma tomato processing ochak tich e yo makare. Koro wan gi geno kendo an gi adiera ni agriculture e Kisumu County wada move to the next level. Especially wada kwayo jowa mondo ng'i pur kaka tich ogeng'ie pur ni en a part-time activity. Nitiere chenro ma osechak gi piny owacho mano mar chiwo mbolea ma nengone